Migosi Raila Amolo Odinga ma bende notimne kopo chieng' Jumapil mano mar jumani. Iwinjo kanyo bende ka ginyisowa historia kama ne Migosi Macharia ne nochako siro godo Migosi mano mosenindo Raila Amolo Odinga. Kata kamano aparo ni giwacho mogik nikech koro thuolo to koro osedhi. Achak kod Sheila, ber bedo gosiep gi wachni mogik kotenre kod makoro oganda ma bende pod ywago Migosi Raila Amolo Odinga, SK Macharia daktari bende osetero ywak mare kono. An anya tieko mana kajiwo ogandawa ni wamedre ameda bedo motegno, Nyasaye ni kodwa. Sani wan e saa mar kuyo, water atera gik moko mos to ka wapimo maber, baba pok owewa. Puonje te mano nopuonjowa pod wan go. Wan mana gi lit to gima nyaka wang'e ni baba nowewa kowacho ni mondo waherre kaka oganda to kendo waher oganda moko to kendo waher dongruok. Kik wabed ni wan very selfish. Baba ne ok en ng'at ma selfish. Ne en ng'at ma nong'iyo ni Kenya dhi nade. Emomiyo nyaka kawuono en kende e historia mar Kenya ma wabondike ni he was the people's president. Notimo everything in the interest of the people, never in his own interest. Mano kende, Nyasaye obed kodwa. Erokamano ahinya. Okonyo bende wachni mogik bende kinde ma mago timore wang'e ni chieng' Mashujaa mano chieng' wuok tich mar jumani bende nomi Migosi Raila Amolo